Kisumu kendo en kar chung' od bura ma Nyakach koro yango kaka ni koro dwaro telo manyien mar kelo dongruoge mayande samoro no onego bed ni osetim kata kinde mokadho. Mano en duond jalar kom od bura ma Nyakach migosi Jonathan Okoth Pande bende koro ne loso kod Lolwe Tv e gwenge mag Nyakach. Owacho ni Nyakach nyaka loki opoya ahinya telo ma bende nitiere sani mar moluor Adom Owuor. To kata kamano owacho ni nitiere gigo mathoth ahinya monego bed ni timo lokruok maricho mondo bed ni koro igolo. Owacho ni kata kamano bende en owuon onyalo loso magi kendo e okang' mamalo kodwaro ni mondo oganda mag Nyakach oyier anena jotelogo ma bende nyalo miyo koro Nyakach owuok kuma entie kendo oidho ng'ala malo kaka kuonde chung' od buche mamoko. Mondo giyie gigono ombulu mabedo me jombe gi manyien ma Nyakach in 2022. Kendo as we go to this election, wadwa ng'eni Nyakach nyaka loki, and there's no two ways about it. Nikech Nyakach osari gina par, wasano tenda Adom Owuor, wakongratulate, mosetimo mabeyo, thank you. To maricho ng'eny, to mane ka ong'etime, mana maricho ge mong'etime. Nyakach deserves better. And kwa the election ni wakwa Nyakach mondo yie oyierwa mondo wadhi mbele e yo makare.